Odhiambo machielo nyakuram gajuangen geno marani rio makare odhiambo no mabende thoth oganda dhi mbele gi ikruok makagi ka chane nyasi mano mar Christmas indai kod ang'wen ka bende ng'eyo ne gigo ma oyo mach sani chako oyo mach kata kamano wan bende wasechwako ni weche manyien e mesa mar kawo weche manyien ka bende waiko ni mago motenre kod twak mar siasa kachiel gi mano motenre kod kitwa gi timbe mano wasingo ni biro mana saa adek e wang'e gima moko koting'o nyaka mago mag tuke to mane wechewa manyien mag OIMORE to kaka pile wachao giga mago momiyo pek. May we reach out to our brothers and our sisters in need with a loving hand, a kind word. To matin mantie mondo waduto te wa share mondo kik ng'ato ni kech. Jotelo mopogore opogore ma pacho ka oro ne oganda jo Kenya hawi maber mar Christmas. To konyal tame i office to mtoka to wuotho mtoka en go security mag county en go koro onge gimo laro en monge gimo dwaro. Kawuono e twak makende waloso gi Governor Masiaya James Orengo. An konyuola to nayudo kawuonwa nego poro mating'o ne koro naneno ka gidhi liete koro sama gidhi liete no an kod gitimo gimoro ni gidhi buru. Bende wamenyo ni jomiel mag Siruti traditional dancers ma wuok e county ma Migori. Machiegni nyakuram gajuange chendo ni mar OIMORE odhiambo makawuono be thuolo mar go kod mbaka mi thuolo bende mar kwayo hawi maber mar Christmas ne jogo ma ihero ka bende live mar machuo kari adek ochano no wantiere live e Facebook bende kache nyalo chwale ote mari mano mar hawi maber mar Christmas ka bende nyalo golo pachi e weche gi mwai kuni odhiambo makawuono wantiere kanyo gi jaloko marwa Belinda Adhiambo nyinga Lydia Okeyo machiegni. Jatend piny Kenya William Ruto okwa oganda jo Kenya mondo nyis ng'uono ne jowadgi mang'aw e kinde ne mag nyasi mag sikuku. E ote mar jatend piny olero ni mae kinde mowinjore anyuola ochokre kamoro achiel ka gingo nyuol mar jawar e yor nyiso hera kendo siro jogo ma ok nyal. Hello children. And how are you? Wonderful. Let me ask you something. How many of you know why we celebrate Christmas? Once again, the time has come for us to gather as families, as communities, and as a nation to commemorate a singular event, the birth of the world's most transformative individual, Jesus Christ. Christmas is our time to be encouraged by the fact that when Almighty God willed to dwell among us, He chose a couple from a humble background as the home of our Savior to remind ourselves that our humble, limited means are nothing but the starting point for better and greater things. As we gather with our families and our communities to celebrate the joyous occasion of the birth of Jesus Christ, may we reach out to our brothers and our sisters in need with a loving hand, a kind word, a warm meal, and other gifts and acts of loving kindness and goodwill. Most of all, primarily, very important, that we pray for them. As we celebrate with our loved ones, let's cherish the bonds that make us a resilient and vibrant nation. Together, let us look forward to a new year filled with hope, progress, and shared prosperity. Season's greetings, and may the coming year bring you peace, joy, and fulfillment. Merry Christmas and a happy New Year 2024. Kamano bende ogai mare ruoga Azimio la Umoja wan Kenya Alliance la Molodinga kwayo hayo maber ne oganda e kinde nyasi ma Christmas kod higa manyien. Raila omedo jiwo jopiny mondo mi obed gi ni achiedh nade ma jopiny kalo e gisani ibiro rakruok go e higa manyien e kelo fuong'ruok ne ngima jopiny. Jothurwa amora ahinya mar loso kodu odiochieng' ma kawuono
Kawuono en tarik 24 kiny wani skuku. Ang'eyo ni sani piny rach, uchumi rach ahinya, joma mang'eny ok nigi gima ginyalo timogo nyasi. To matin mantie mondo waduto te washare, mondo kik ng'ato nind kech e kinde mag sikukuni. To akwa ni mondo bed gi sikuku maber ma higani, to kendo wabiro chako higa manyien bang' ndalo manok kende. Akwa ni jothura mondo Nyasaye mondo konyu duto uchopi higa manyien maber, kendo ang'e ni wasebedo gi chandruok e higani. Wachako higa manyien gi chandruok, to dani kinde noero gik mang'eny mosebedo ka chandwa gieki mondo losre. Walamo Nyasaye beru maber. To bende Ramogi ma osebiro malima kae kawuono, Ramogi osebedo ka tudo jothurwa kendo gilando weche mabeyo makonyo jopiny. Anyadwa ni jothurwa bende mondo omed limo Ramogi kendo giwinj Ramogi kinde ka kinde. Erokamano. Jalup Jatend Piny Kenya Rigathi Gachagua onyiso jopiny ni kik dew weche mag jo-Azimio mosiko ka seyo chenro mag piny owacho. Kolose kanisa mar Karatina PCA kaunti ma Nyeri, Gachagua wacho ni gitemo matek kar nyalo margi matego uchumi ma pachoka e kind chenro mamoko. Omedo ni gisetimo gik mabeyo moting'o ndiko jopuonj mag JSS, duoko piny nengo mar mbolea e kind gik mamoko. When President Mwai Kibaki became president in 2003, he found a worse situation than we found. People had huge expectation. Maheadline nilikuwa naangalia ya 2004, 2005, walikuwa wanapigia Kibaki kelele wakimwambia yeye ni bure. Wakasema wewe ameleta VAT, Kibaki ndiye alileta VAT, alikuwa anachukua kodi. Akapigiwa kelele 2004, 2005, 2006, mambo ikaanza kubadilika, watu wakanyamaza. Ikifika 2007 watu wakaamua Kibaki arudi. By the time Kibaki alimaliza miaka yake 10, President Mwai Kibaki was a hero of this country. The same thing is happening today. Mimi nataka kuambia nyinyi watu ya nyumbani, hakuna shida. Tulipata nchi imefilisika. Na nilisema pale Kasarani, kwa store yetu hata panya alikuwa ametoroka, hakuna kitu ya kukula. Tumeanza Kenya afresh, and so far we are getting on well. Rais na mimi hatulali. Saa 11 asubuhi tuko kwa ofisi, tunatoka saa 6 usiku. Tunang'ang'ana, na mnajua sisi ni watu ya bidii. Na mimi nakuambia kama hii kazi hizi hatuwezi, hakuna mtu mwingine anaweza. Na hii Kenya itarudi kwa barabara pole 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 pole. Moko kuom jodole kaunti ma Homa Bay onyiso oganda mondo mi kik gibed gi mor ma okalo tong' manyalo kelo negi masira gi midhiero mopogore opogore kinde ne manyasi mag Christmas kod higa manyien dhi mbele. Jodolo go wacho ni nyasi ma kamago gin gik makalo miyo jopiny nyaka bed motang' e kinde mag dhi nyime gi bago nyasi kinde gi mag sikuku. Kutane kod jatend kanisa mar Mowar Roh Israel Church of Africa, Reverend Zakario Papa, jodolo go bende okone jonyuol mondo mi kik wigi wil magiti gi omenda achada e kinde gi mag nyasi mondo mi kik gikos omenda mag tero nyithindgi e skul e dwe manyien. Nyithindwa jachien olore piny, omako gi kod kong'o, omako gi kod gik magalagala. Akwayou ni kinde mag morni kik yudri ka imor ahinya, ipoka ngimani orume ndara, ipoka higa okurumo ka pod ngima. Jonyuol oriti nyithindo kinde mwachomo mag skul, pek jabedo sama nyithindo dhi skul, tibiro ka pesa ma samoro watiyo godo e nyasi mag morchegi samoro nyalo tamo nyathi modhi skul. Miyo watemuru watu nyithindwa gi giritre gi kendi giwegi mondo Nyasache oting'gi malo ne kichgi ne kinde mabiro. Chuny dhano obed kod kwe kod geno kuom wach Nyasaye
mondo ji obedo siki kuom Nyasaye seche duto, eka wabiro bedo kod ngima makoro kwanyal bedo kod chandruok. Kwa chopo wach kamachielo ni wakwayo e ng'wono mar Nyasaye mondo gwedhwa e Kenya ma wantie. Sirikal mar Kenya olosre, Nyasaye bed kod jaka kore mondo sirikal mar Kenya orit Kenya yor ng'wono. Kokirito nyathini ema kiny ka idhi yaw skul tibiro yudo ka nyathini ni kod ich, nyathini nosalal kod wuoyi moro matin. Omiyo watem matek wang'i nyithindo nikech gin magwa nwasemiwa gi mondo waritgi. Da kwa joma mine ni wamakuru wach Nyasaye motegno moloyo dwaro mar piny. Da chaka ng'is mine ni kuom ute wa mwadake wabed gi kwe kendo waket chuny jok mwadak go e ute wa mos mondo mwakani okodwa maber kendo kiny ochak kodwa maber, nikech ka ot ok nigi kwe to ber onge odno. Komiti mochung'ne kedo kod midhiero mar koth mapek mar El Niño ma osebedo ka chwe pacho kae ogolo ripot mar kaka gisebedo ka gichwalo kony e thoth gwenge ma oula osebedo ka kele midhiero ne oganda. Komiti lero ni apeyni ma oula mapek ne oketho sani koro oselosi kendo oganda tiyo gi yorego ka gimedo kwayo oganda mondo mi obed motang'anya te kindegi mag nyasi mag sikuku, nikech nonro mar chal kor lwasi yango ni koth mapek pod biro medo chwe moko kuom gwenge mathur kae. Nonro mar chal mar kor lwasi koro yango ni koth mapek mar El Niño pod biro medo chwe moko kuom gwenge ma pacho ka kinde ma koro oganda ikore ne nyasi mag sikuku. Moko kuom gwenge ma igeno ni koth mapek mar El Niño pod biro medo chwe gin kaka milambo ma ugwe mar piny Kenya kata South Eastern kod alwora ma kadho wadh nam chumbi, kanyandwat ma ugwe mar piny Kenya kata North Eastern kod nyandwat ma imbo kata North Western biro bedo motuo kod nyidho moko matin. Komiti mosebedo ka kedo kod midhiero mikelo gi koth mapek mar El Niño ogolo ler ewi kaka gisebedo ka gichwalo kony ne oganda ma osedo midhiero mikelo gi koth mapek no. Nyaka sani gisepogo chele maromo tan 2,279, ring'o ma oselosi maromo tan 7.5, mokuon maromo tan 4 kod mwandu mamoko. Chiemo ma kamago osebed ka ipoge counties bura ma pacho ka moting'o Migori, Kisumu, Homa Bay, Mombasa, Kwale, Kilifi, Lamu, Tana River, Taita Taveta, Garissa, Wajir, Mandera, Marsabit, Isiolo, Kitui, Meru, Makueni, Tharaka Nithi, Embu, Samburu, Turkana, Busia kod kaunti ma Murang'a. Mwandu ma oganda konyorego ma komiti no yango ni gisechiwo gin kaka yedhe mopogore opogore mag thiedho oganda maromo tan 257.5 kalore ni tuoche machalo nyaldiema kod mamoko ithoro kel gi oula ma kamago. Komiti no bende oyango ni familia maromo 94,108 manodare miechgi nikech oula mapek no sani koro osedok e miechgi kalore gi kimo mar pi ma koro osedok piny, kama nyiso ni ji 470,160 sani osedok kuonde mane gidarie kendo kembe jot maromo 51 koro oselor. Bende nitiere counties ma oganda duto manodar osedok e miechgi. Magi gin counties ma Mombasa, Wajir, Kitui, Meru, Marsabit, Elgeyo Marakwet, Turkana, Narok, Nyandarua, Busia kod kaunti ma Nairobi. Oyangore ni kaunti ma Tana River emanoyudo midhiero mikelo gi koth mapek mar El Niño moloyo counties duto ma pachoka, kama familia maromo 37,000 nodaro wuok e miechgi nikech koth mapek mar El Niño. Oganda ma Tana River noyudo kony machalo kaka mabati mag gedo, mattress, ongede nindo kod kony mamoko ka kuonde thieth bende no othedhi e kaunti no kalore ni thoth oganda nayudo tuo mar nyaldiema kod tuoche mamoko mikelo gi koth mapek mar El Niño. Okwa oganda mondo mi obed motang' e apeyni mantiere gwenge ma koth mapek osebedo ka chwe kaka yor kwepo masiche mago mag apaya masani medore ahinya te kinde mag nyasi mag sikuku. Kwa dhimbele ni kwan mar osiptende mohewa 10,014 manotimnegi nonro ewi chenro mag thieth e pacho kae. Matin 5,000 kende makoro chiwo chenro mag nyuol ne mine mayach. Kaka jafwambo mar Judith Omondi leronwa, ripot piny owacho yango ni ikruok mar ut thieth e chiwo kony ne mine mayach tin, kendo kochopo kata 5% mar rang'iny madwarore ma en 6%. Lipod migawo mar thieth mane ogol onyiso ng'ol mantie ute thieth ma pacho ka e chiwo kony ne mine mayach e pacho ka gino mayangore ni medo kwan mar mine mawito ngimagi kendo nyithindo matho e kinde nyuol. E lipodno ute thieth 4,000 e kwan mar mahawa 15,000 ema ni kod nyalo mar chiwo thieth kod kony ne mine mayach. E kwan ni 13 kende man kod masinde matin manyalo konyo e chiwo thieth ne mine mayach,
ka atamalo 5 man kod masinde duto madwarore ne chiwo thieth. Bende atamalo 54 kende man gi kar medo muya kata oxygen ne mine mayach manyalo dwaro kony mar muya. E atamalo 40 mag ute thieth ma oyangi ni nyalo chiwo konygi, atamalo 4 kende mani kod ikruok mar chiwo thieth ne mine mayach. E atamalo 40 mar ute thieth gi, atamalo 8 kende man kod lony mar timo bero kata cesarean section ne mine mayach, kama tin ne atamalo 50 nyalo medo remo ne mine marembgi tin. Kata bed ni chiwo thieth ne mine mayach e osiptende, atamalo 21 kende mag kuonde thieth eman kod lakteche mani kod lony e chiwo thieth ne mine mayach, madhongere dendo ni gynecologists. Atamalo 79 mag ute thieth ma odong' onge lony e chiwo thieth ne mine mayach. Only 40 out of 902 facilities were offering comprehensive maternity services and had the requisite infrastructure, equipment and human resources to be able to offer comprehensive services. If you compare this with the data that we released in April at the Kenya Demographic Health Survey, you can be able to see those gaps. No wonder our maternal mortality ratio is still high. Our neonatal mortality rate has not decreased over the past 10 decades. It means we require to invest more in our maternity health services so that we can be able to save more mothers, more women, children and adolescents. E duoko piny tho mar mine mayach kod nyithindo ma inyuolo e ute thieth ma pachoka, nyaka piny owacho med masinde kod lony mar osiptende chiwo thieth ne mine mayach. Judith Omondi, Ramogi TV. Dakika na 14 nyakurom gajwang' bang' sa 3 mar otieno chenro eno imore. Erokamano kuom kete mana kae Ramogi TV na nyisi ni wanyalo go kodi mbaka iwache ni inti chako Christmas na di kurie mane to ikone nga gingawa hai makare mar Christmas. No teka mar Jacinta Ochido kachiel gi Jojo Chido giwacho kanyo ni gintiere kodwa chendo kata kamano giwito nyargi mano Maureen Ochido bende nyakwara Kuku Denja gintiere kod kue e odiochieng' na bendo ganda ikore ne Christmas wakwayo ochoma kende mar Nyasaye ne familia kod osiepe. Aneno bende Archdeacon David Mbai mar ECCA wacho ni ng'wono ma Nyasaye odhine joseme korwenje duto kaka Jakolo Minode Edwina Kinyi Charles Onyango okone gi hai makare. Fredo ko jakanya duto wacho Ramogi TV lera hinya winjo weche ge yo makare gin kanyo gi kone Lomondi gi mwalimu Josindege kachiel gi kone Ligo wacho ni gimora hinya gi chendo ni mano mar OIMORE. Abdi Nasir wacho ni en bende entiere kodwa chendo sayuoro mana kaka pile kendo kwayo hai makare ne jowinjo duto mag Ramogi Radio gi Ramogi TV. Philip Mondi wacho kanyo ni okwayo hai maber kanyo entiere gi familia mare kod wadgi Obote kod Minode Florence kod Melsi giduto gikete mana kera Ramogi TV odhiyo makawuono gimora hinya gi chendo ni kendo gikone jogo mabende yango nyasi ni mar Christmas hawi makare. Aneno kanyo ote mar Ndama Wood Kademo wacho ni osechekin kaka pile. Nisa chikin kantie Homa Bay wacho ni entiere kodwa kaito Oginga Francis wacho kanyo ni en Marindi Kanyada we makare ne Mary gi Merry Christmas odhine familia mar Oginga Orinda kantie Marindi Kanyada. Aneno bende wang' neno nyakwar Nyowa Kajandiru wacho ni entiere kodwa nyaka giko wayo matin maino imore kikide mabor. Colgate Herbal is formulated from a unique blend of natural herbs and is scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Colgate Herbal, scientifically proven for strong teeth and healthy gums. Ikwana chiel nyaka par kapo ni jonyuol ni oheri ahinya gibo biro kai ka par poko chopo. Achiel. Jidro te mantire odni. Kawuona na ol gitugo meku. Madam ni wacho ni ini biro paro kapo ni biro dhi e nyasi ma Sarabjit nosolie. Mane gima sebedo ka paro tieno tebe msingi. Kiki maka. Mama kodi. Asa ini kikitem nwa kamae. Wewe monda ino bione nyathine. Nimeget airtime. Airtel Money inakuokolea. Really? Ukiwithdraw chapa kwa Airtel Money agent inakurudishia hiyo transaction fee kama airtime. Thank you. Karibu. Airtel Money makes your life kidogo better. We know times are tough,
So, save money by buying airtime from M-Pesa to any network with 0 transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with 0 transaction costs. Rocking around the Christmas tree E kindegi mag nyasi mar sikuku, wariwre uru kanyakla ka waparo nyuol mar Yesu Kristo. Riwri kodwa ka wakelo ni tuke mag nyithindo. Ino kendi kendo. To koro wadhi bet kamoro achiel mana kaka chon. Parane mor kodilo mane wantiere godo e sinema mag Christmas. Yien mar Christmas. Bese loso yien mar Christmas cha. Warwakuru mor mar Christmas mondo opong' e chunywa. Donje nyasi mag mor ka wakelo ni wende mag Christmas. Ramogi TV en kama ber mar bedo e kinde nyasi mar Christmas. Riwri kodwa chieng' tich ariyo e penj laktar. Penj laktar kokelni kod Equity Afya. Equity Afya chiwo ni thieth marang'iny mare ni malo kendo beche ogonyore ne familia mari duto. An iluonga ni Jacqueline Kimori. Koro ndalo machalo kama, ndalo mek nyasi mang'eny nitie aruse kaka niwacho, to be wachime ndalo mek Christmas. En gima ber ahinya ni mondo warang gima wachamo, nikech kaka iwacho tuoche ng'eny. To gimichamo en nyalo miyo ibed gi ngima maber ama gi tuo. Mana e penj laktar, sa 12 odhiambo, kik bai. Kwa majina yangu naitwa Nancy Leting. Mimi mwenyewe sikuwa naamini, but leo nimeamini. Sasa ni kusherehekea kambusi hivi na familia na majirani. Naitwa Bwana Humphrey Machua Kimani. Hizi pesa zitanisaidia kwa biashara yangu na pia kwa matibabu. Naitwa Catherine Wakene Mudhoni. First ni kutoa type. 2 ni kuboost job na kupeleka mtoto shule. Bonuses nazo ni no. Kuanzia 12, 13 and 14 correct predictions. Unacheza na 99 bob tu. Chukua simu yako, ingia www.shabiki.com, fungua jackpots, click on super jackpots. Chambua game zako safi, review bit slip yako, ukiona iko sawa, place bet. Alafu sasa unategea games zichezwe. Shabiki super jackpot, ni time yako. Mina dai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Next on Shambala Wanyama. Amjapanda ndege kwa sababu hamkunyoli wote. You live a sad, pathetic life. Between food and tithe, which is more essential. Hana, what your husband did is illegal. The bishops are ganging up against you. Sisi sio kama serikali. Mungu aongezangi ushuru. Shambala Wanyama. New episodes available every Saturday, only on Viusasa. Ngoma Uwake and Audio Thum. Ngoma Uwake akiloni mix mofwest. Reggae, Ja, Rastafari. Always listen. Tuakijo thumbe na kurama kujanga mora magintie. People crave is the different. They crave the exotic. Yeni kila thumbe kare. Kama nene edition. Benga kaluka Cha beach nyakura magajuang sukus kamwati memana kama Kitemana ngoma wake Nyinga and Papa Viken Ukich kichario kichadek kichangwe kichabich sapar gida kapaga beach nyaka sapaga rio Warom Machiegni kendo nyakoro mgajuange chendo ni maro OIMORE koro twateri e twak mana nyisi ni en moko kuom hago mwaiko ni odhiambo makauono. Kuom thuolo mar higa gi nus, ma gavana Masia James Orengo osebedo gode apisi dongruok kod kaka Hitau County no osebedo mbaka.
Ywaruok e kinde kod jalupne bende oseneno ka Orengo wuon to pok ogolo duonde e wi gik madhiyo nyime e kauntino ma Siaya. Jafwamb mar Walter Nyambago go mbaka kod James Orengo kendo gidhi matut e wi dongruok ma Siaya kod ng'iyo tudruok mare gi County Assembly ma Siaya. Nyakodam Kajwang' oyudo thuolo mar go mbaka kod gavana ma Siaya James Agripop Orengo ma bende en okil kamaloka ma Tikle. Wago mbaka e dongruok ma Siaya to kendo bende bilo mbaka e weche moko mosebedo kadhi maber kod ok ni kare Siaya machiegni kod loso kod Ramogi TV. Gavana wan kanye tamala di minyalo miyori kuom singo manichiwo ne jopiny. Atamalo taro ne jopiny momiya ka chiwora nan machiwo to kapar na abro bedo kare to gima duong' nitie gik mosetimo wanyalo wacho. Kotende kod dongruok e weche mag pur e wi ywak mokwako thidhia mayala e kama jopur ni kod geno mag yutoe e kata kamano kalasinga moro ma e pinyno mar India ema owachore ni piny owacho oseuso ne thidhia no. Jaindino kata kalasinga no koyie gi kama nomiye no kano lach ahinya kendo miye kuom higni mang'eny. Pesa be nochul kanyo nochul national government kata National Land Commission higni 65 moko nodwaro 99 wasendiko ni waziri mochung' ne weche mag lowo, wasendiko ni National Land Commission ne mwandu no en mar jopiny ma Siaya. Koro sirikal ma Siaya nyaka gilosgo. Geno nitiere ni jopiny nyalo yudo dongruok kowuok e thidhia mayala. Gino okenge magi moseketi. Aparo onego gibed gi geno maduong' nikech thidhia mayala waketo orego mar mchele. Ot mikete orego no serumo kendo gere maber kendo malong'o. Orego wuon to giko dweni wachako kete to kendo gima duong' orego no pekne ni malo makata mchele mwanyalo yudo mirege ok biromo koro nyaka wuoth kuom jopur. Orengo bende osekundi e gedo mag alap mag tuke ma Siaya. Pesa mosechulo magedo onge pesa moa e budget ma wan go sani. Ne gin pesa bende noseketi to nok chul contractor nikech tich manotiyo nok wamorgo kendo tekono nodok piny. Dweni gi dwe mar achiel wabro tieko wach ma tado kinde tarik dwe mar achiel nyaka dwe mar auchiel wadwa keto floodlights, wadwa keto kombe, pap bende contractor noketo lum mok ni kare, pawno wadwa loke. Ai kendo kuonde ma mtokni onego ringene giketo kabro mano ni quantity of bill of quantities kono kabro be nyalo kethra piyo pok oketi to wadwa nomed pesa moro mondo obed lam. E gedo mag chirni manyasani ahinya to chiro mabondo kod alwora margi jatelno koni osechiwo rak kata kamano jopiny to ne kod to mathoth. Gedo maduong' mabro timre municipality ma Siaya en integrated project matino moting'o gik mang'eny, bus park, chiro, affordable housing, kae to bende wadwaro ni mondo okonywa ka wagere to wachak loso osiptal ma Siaya. Affordable housing, moko wadhi gero but osiptal ma Siaya. Koro en integrated project. Waparo ni kochopo dwe mar achiel ka to wabro launch go gero market kendo market ma Siaya no en a hub. Obro bedo market maduong' molo chirni mamoko maromo kod en ma Eldoret manyo bedo inaugurated nyoro. Nyaka sani be nitiere gima osetime kata chenro mag gedo madhi nyime? Gedo to pok ochakre, nyocha itimo evaluation mar contract. Koro contract onego notification mar award onego tim kawuono kata wigni ta en ndalo 14 makalo ma ji nyalo timo go appeals ka chopo dwe mar achiel to koro ji nyalo chako. Bende itude kod mibadhi mag chiwo thuolo mag tije ka ok odewo lwasi mag ojende mawuok kuonde gi kuonde. MCAs nitie moyudo thuolo to mago jomoyier to sani warie badwa. E piny owacho mokalo ne gibedo nominated to moko bende odonje sirikal. To moko nodonje sirikal nikech ne nigi nyalo, ne gidhi interviews ma gikal. An ka ng'ato oyier kod kalo e Public Service Board, mano koro tije dhi wacho ni ng'ane oyiere nade. Kendo gima ng'eyo
tich manyalo kelo hala momiyo manyalo miyo joma tindo yud tije en koro gik mwagero mag markets gi, affordable housing, wadwa noger suptal manyien, wadwaro bende kuonde chieth mang'eny bende walos e yo malong'o. Blue economy be nitie Lwanda Kotieno. Sani gimodong' en keto masinde mowinjore Lwanda Kotieno. Dakteche njande usiko mana ka buogo ng'anyo kinde ka kinde. Lwasi mar chudo kaachiel kod mar tich e kaunti ma Siaya ne lakteche kaachiel kod nurses chalo nade? Isewinje ka wach machal kamano timore. Nyocha kamoro iwinjo ni dakteche dwa gomo. Siaya kamoro achiel ma pok wach no wuoke. Kech wachulogi. To kendo mar ariyo kata chulo msara. Neni counties mang'eny pok ochulo msara kata mar dwe mar 11. Wan wachulo msara mar dwe mar 11 tarik 27 dwe mar 11. Msara mar dwe mar 12 wachulo wigni. Kalore kod weche mag siasa, jolony moko koni nene kaka jasiasa mopogore kod jatatije gino mokwero motegno. Engene asebedo minister higni 5 lands mochung'ne weche mag lope yore mag gedo. Ki irango ndalo mane Kofi Annan kae nochiwo parone kuom waziche mane ni Grand Coalition Government mane tiyo maber, mane okelo gik manyien e tije mane gitiyo. Nane achiel kuom ji ariyo, okadwa wacho ni ng'at moro ne en ng'ano. Omiyo tiyo e sirikal ok en gima kawuono koreka chake. Asetiyo e sirikal ma national. Omiyo tiyo e sirikal ok tama bedo jasiasa kaka miwachono. E weche mag mibadhi mosekelo ywaruok Siaya, Orengo koni nyaka sani osekedo Adua Tenga. Kata kamano, duol makedo kod mibadhi kanyakla kod bedhruok EACC to yande oyango ni mibadhi mar milion 4 ne otimore Siaya kendo ji moko 11 bende oseriedi ne penjo. Wasekawo tuo maduong' kaka yo mwatiyo gi pesa. Kaka sani wan Siaya ok oyie ni tiyo gi imprest account e tiyo gik mang'eny moko winjore. Chon ne Siaya tiyo gi imprest account, mane yo mane gigologo pesa. Weche mag monitoring and verification mag projects bende warango mondo ng'ato kichule tichule adieri kuom yo mowinjore. To maduong' kata jok siling milion 400 miwachono ne en gima kawadonjo e sirikal ma Siaya noyudo ka EACC ne dhi nyime gi timo nonro, kendo kawadonjo kendo gidhi nyime gi timo nonro. Jomiluongo nyigagigo bende wagolo kuonde mane gintie. Koro waketogi gitiyo to ok wanyal ketogi diere. To mara mogik ok wanyal gologi tich nikech sirikal sheria ma Kenya gi katiba. Gavana iwacho ni orakora kata project ka project lweti nitiere. Manyiso ni nyalo luoro gi keli gimoro matin kaka erokamano. En adieri ni lweti nitiere orege gi endiko oseluwo lai malong'o mondo michiw orak? An adwaro ni gimoro amora nyaka luw malong'o. Seche moko ng'eny ji nitie jomoko koko yudo tich to gichako go koko. Kata jomoko mane ni kanyo mokoro ne ging'iyogo. To wan wadwaro ni jok ma mobidhore kendo makodhi evaluation team mana aonge procurement an ok onego adonje kata matin. Kendo kata na keto sei contract mano be ko yiena, kata notification of award mano ko yiena. To e weche mag contracts go koko nyaka ne wuogie nikech nawadwaro ni mondo evaluation process gi procurement process okete e lwedo kaka katiba wacho. Kalore kod osiep mare kod MCS, jatelo no itudo kod nago ne MCS kendo ma miyo gi rem kata mana keto nyong'ong e tijegi gino ma gavana onyiero. Ok kata matin, ok en ng'iyo marach. Mokwongo waduto e Siaya wan sirikal ma ODM. Ka in gi party mari e sirikal to kendo county assembly be en mar party mari, tich bedo mayor moloyo. To mar ariyo ibedo gi public relations bende kodgi. To an akaketo MCS kamoro manyalo wacho ni
nyaka utim kama or nyaka utim kama. Emomiyo mano ok en adier kata matin. Kendo nitie gik moko mabende adwaro gikali, moko gitamre, moko giyie. Kaka wach mar recruitment mar Public Service Board. Ne gitamre gi nyinge mana tero koro. To ng'iyo mare kod Speaker Kode chalo nade? Onge ywaruok to betie nikech gin a different arm of government. To ok anyal wacho no ok otiyo makare. Kata an abe ndalo mana ni national government. Nadhi e nyim Parliament, National Assembly. Tayudo kata jok mane wan go e ODM kidhi kanyo. Tema penjo makonyo moloyo kata joma ne ni party moro. Abe nasechiwora tang'eyo ni mano ok hiny timore ni governor dhi nyim county assembly. An ka giluonga to an gi ratiro kendo an gi yie madhi kuro. Mana kaka Senate luonga adhi kuro. Gibende ka giluonga adhi kuro. Maling'ling ne yango ni ogai mar ODM ne olalore kod MCS ka wachore ni jotelogo ne dwaro temo thule oko. Onge gima chalo kama. Be onge odiochieng' ma Raila Amolo Odinga oseromo gi MCS ne wachna. Wach mathich adonena gima ni muya kamano. To ok en gima... Keta ni gini e ler maber ka. Onge gima chalo kamano. Nikech gibende gin gi dwaro gi aben gi dwaro na. To ok en adiere kata matin. Unarango gi jalupni. En penje ke jana miye tich nagwele ofise chane sia oyawe en thuolo onyalo dhi kuro. Ting'e ni ka ng'ato go kore kata goge koro onge gima tatim. Nikech tich ma deputy governor onego ti ong'ere. Principle mar collective responsibility be nitie. Governor owacho ni kata katiba wacho ni owinjo ni governor ema delegate tendo ochwalo tich mowinjo ni jalup ne timo. Owacho ni kuom thuolo mar nus higa onge tich moro amora misemiye mondo otim. Nitie gima iluongo ni executive order ma apoge tich. Apoge tich. Koro kidhi ka ng'ato wacho kamano to dhi oranga ni executive order mana golo tije momiye monego ti. Kinde moro koko moro duogo bedo ka endi kodhi ofis ni to yudo kiful moro maduong' mana dai mana igo mana gi nyundo chiegni dide koko chot koko donje apise. Nyadidi mosebiro kata mana cabinet meeting magi. Ene moko bi nikech ioro notices to ko bi. Kiful no be nogoye mana ndalo bene ne county assembly gi senate na oparo ne nyalo biro kanyo. Dwaro neno gima ne ni e kanyo. To chakre kanyo onge ng'ama tiyo go ofis no. Ofis no ni kata gi boardroom, secretary ni kanyo. Koro onge ng'ama nyalo wacho ni otame tich. To ok onyal tame i ofis to mtoka to wuotho. Mtoka en go. Security mag county en go. Koro onge gima laro. En mong'eyo gima dwaro. Weche mag arita kwe e kaka monj ma itudo kod kweth mag Al-Shabab e gwenge mag Alego Usonga, gavana ni kod wach mane. Wach Al-Shabab to luwore kaka nek no notimore, nikech ne nek ma kineno adier ok en ng'at mane dwa kwalo gimoro, nikech gima duong' mane gidwaro ne en kawo bunde no kuom polis. Jatelno koni piny owacho mar nyalore ni kod chenro mag dongruok e higa manyien e kendo kwayo mana sir mag jodak Masiaya. Wadwa ni mondo wabed gi value addition, waketo mill man Usonga, waketo mill moro Madiany ma pesa ne odiedo ni budget. E blue economy be nitie tije modwa tiyo kaluwore gi landing site man Luanda Kotieno, which loom, but wadwa keto another landing site. Omiyo koka agriculture nitie gik matimore. Wamed ambulances, hospitals, I kendo sani wagero kaachiel gi national government certain medical facilities. Nyicha wan gi jopuonj mok yudo osara dwe ka dwe. To sani waketo gi mondo giyud osara dwe ka dwe.
Gavana Irokano kum loso kodwa nyikora Mgajwang' ogombaka kod Gavana Masiaya. Iwinjo weche mowacho mantiere kare man kod nengo mungirore kendo mong'ith mantiere kare ine jalno mane nono e kinde mane wadhi mbele kod twak. Koponi nitiere moko donjo ni kare ni thuolo mar chwalo penjo mari e apisi mar Gavana to kata wan bendo wuon mondo biro dhi nyime kod kolo iye kendo yudo adieri. Erokamano Gavana. Tuanze kulipa kadi sasa, na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Na kusoti. This festive season, safiri salama. Form ni digital. Kama wewe ni abiria wa matatu, iwe safari fupi au ndefu, hakikisha umelipa nauli yako ukitumia form za kidijitali. Hakikisha umepata risiti yako kwa simu yako in case kuna issue na unahitaji kulipwa na insurer. Risiti yako, yani your digital receipt, ndio shahidi wako. Mambo ni digital. Wasiliana na mhudumu wako wa bima kwa maelezo zaidi. Naambia watu wangu mimi nishekelea tu msafara wangu hapo polite, sawa? Leo nikuchapanisha mbaya sana. Form ilikuwa malotu one after the other, sawa? Tunatatua melia mayo. Bazen. Rada gani mchango? Rada safi. Sasa hii kazi ni kulai. Maze. Sasa hapo kichwa wangu. Kabisa. Iko aje? Iko best. Iko sawa? Sawa kabisa. Kabisa. Naifeel? Naipata ndio? Ndio hiyo. Kabisa. Ukidaisikia fiti ndugu, indo zabe, sawa? Wekelea na Shabiki ina give. Pata free bonus bets, stats za game, odds moto na kama kina kuramba, cash out kabla beti chomeke. Wekelea na shabiki.com. Shabiki ina give. Na kugoja magizani ka bet kaka Ivana. Jegni kendo nyakura Mgajwang' chenro en OIMORE wadhi mbele gi miweche manyien. Nyadhi mar oganda Luo ithoro nyisi yore mopogore opogore ka yore moko ting'o wer kod miel. Ne wagoyo mbaka gi riwruok mar jower kod miend ohangla manyachon kaluwore gi kido kod timbe oganda Luo e kar chung'od bura ma Awendo e kaunti ma Migori, kama gikwa oganda Luo mondo omi pek mowinjore. Luo kitwa gi timbewa. Mae chal mar weche kinde mar riwruok mar jomiel kod wer mong'ere kaka Siguti Traditional Dancers oyuoro e nyasi. En wer kod miel. Goyo rutu. Bul. Ajawa. Kod nyiduonge. Miel mielore. Wende werure. Walore kagima tielo wacho to koro bor. Nyakura Mgajwang', riwruok makamano chakore karang'o? Group ni wachako 6 years ago. Poko budha ahinya. Achich ni nyaka bed ngi sani to nyaka bed ni en gi 6 consecutive years. Riwruok ni oting'o jogo mantiere kod mich opogore opogore. Gileronwa sigand kaka ne gifwenyo mich maggi. An konyuola to nayudo ka wuonwa nego poro mating'one. Koro naneno ka gidhi e liete. Koro sama gidhi e liete no, an kodgi gitimo gimoro ni gidhi buru. Sama gidhi buru, wadhi kodgi. Ikono wane geng'u dhoka. Ai widhiang. Baba wagweyo. Sama ugweyo no, to kane makane gini. Bichime nyalo go gini banga. Akoni jaduong' an bangi. Kot kulo tama, gina ne okober. To iluonge nango, ni ma luo kitgi gi timbegi. Luo kitgi gi timbegi na jaduong' kona. Gini en onyiso ni kata poni liel moro timore. Miyo kasi gwe timore si gala. Uwi wagore. Ikaw bul go poro. Igoyo.
Bun nane ka joma dongo ne goye. Ko na luwo bangi mus kata ka gidhi liel tago bul ka ko goyo ko ni abula de ko dala. Sama go abi dala no tagoe. Ko ga ma bi ang'iye ko kata sani ke seto ge wewa. Ko ran madong e chaji no ko go bundu. An ma gire babana na inherite from babana. Tasebedo katime magike kiwango makoro anyalo dhi ma train nyithinde school, primary schools, secondary schools, nyaka colleges adhi e luonga. An tija e grup ni gima thoro tugo ahinya, an atugo ajawa. E sama na chako tuge ne aneno ka seche moko kane nitie sherehe nyasi moro to ne beti goye to mine moko go sigalagala. Mano no iwaya ni mondo abed jago ajawa. Jokanyo mag riwruogni wacho ni tijgi ne osebedo ka kelo negi nweng'o kendo ochopo dwaro magi mag omenda. Koro gimomiyo ahero gini ngich osekonya kata nyathi asepuonjo kode masani nyathina yosetieko form 4 dhi mbele nikech gini asewuotho godo mang'eny mosekonya kata di dala momiyo agero nyaka ot. Koro tinne nikech nitie jatendwa moro miluongo ni Samuel Duado notho tene mano manyono makunde mano madhiye ko nikech nohero wuotho to town to ko nyaka nywa duog dala kama wane pacho ka ng'ama mak lwetwa onge. An osekonya ngimana e dala wa mangima kata e familia wa mangima. An ma tich na matiyo tije masomo misomo buk gi matimo onge manyalo konya, lakini an marani ase travel godo all over Kenya, East Africa mangima. Nyote kadhi kodgi Masuja Day no wakanyo gi pesa moko remo siling 15,000 15,000 no mano ben nyithindo. Bende gisebedo kod thuolo mar yore nyasi e pinje mopogore opogore ka koro gikwa tend kaunti ma Migori mondo mi kik jwang' mich magintiere godo kaka yor neno ni kido kod timbe ogandawa okolal. Gino miya sana no Serega Lodge, aneno Nairobi, maneno nyaka Liende, wuon ker miluongo ni Kenyatta. Nitiere dhoge kamoro kanyo kigik Nairobi, tiere kanisa maduong' Catholic. Mana ne grofa mabor, gino no miya neno grofa na idho malo kono. Asedhi Masai Mara, asedhi Nairobi, asedhi nyaka Tanganyika. Koro kata Kisumu gini asedhi kata mane rwako Obama ni an kuro ni warwako Obama. Wan wasedhi kuonde mang'eny, Serena Lodge, Mombasa Mamba Village, kamoro ni Uganda wasedhi Kitale nikech gini Nairobi to koro tinde wadhi mang'eny ya kutosha. Koro wan waywak ni sirikal mar kaunti mondo konywa mondo wayud kaka wanyalo yudo konyruok mondo wadhi mbele mondo nyithindo ma wan godo ong'e gima watimo kaber negi. To en ang'o momiyo riwruogni oting'o mana jogo madongo lilo? Be jogo matindo thoro bedo gi yot e donjo e riwruogni? Nyithindo nitiere manigi talents. To kipenjogi ni mondo gijoinu to ginyisi ni things are now digital. Koro wan through mentality mar our culture wadwa ni mondo wa maintain it gi system mar analog. En gima ber, talanta ni ber, nema otango ranyisi mar joluo machon, donda nya donje, omora, kit dances mage mielo, wende gigo, paro joluo machon chon. Bende ne wadwaro ng'eyo chenro magin godo mag neno ni chenro makama okolala inyato kaluwore ni thoth jokanyo hikgi sani oniang'. Wahero ga ni mondo wabed gi nyithindo machiegni kae to gineno to seche magineno nyathi nya bedo mayot mar penji ni to gini timo nang'o alafu kae to kiny odongo kong'eyo. Koro kiny ka diponi nyaka bed ni joma dongo gionge to nyathi kan take over kae mondo puonj jowadgi. An baba na nayudo ka go thum kendo ne ochako gi oruto batato koro naneno ni koro wan wadhi e piano. Koro wan wasetemo tiyo gi jothumbe moko mabet ka osebedo joma dongo kaka Rambanya Sefa. E kinde ma kit somo manyasani mar CBC okawo kore pacho ka, rawere ojiwo mondo miyo odewi rango luo kitgi kod timbegi. Koro CBC ka udhi yudo gik machalo kama gini. Sawa, wan to kan wadhi sikul to ni wadhi e PE. Paka dwa mako hiyo mate. Hiwinjo gini. Koro kama endi, udengo kama nendo. E kinde mathoth oganda matindo thoro hero nyiduonge manyasani, riwruok ma jomiel motisini Siruti Traditional Dancers kwayo oganda matindo mondo mi orwak kido kod timbe oganda luo kaka yoneno ni timbego kod kitwa okolalo. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Awendo Sub-County, e County ma Migori. Tenbua ma Kisumu olando loro moko kuom apeyni e chuny bomano ne nyasi mar joma manyien
midendo ni K-Fest. Andika mogol ko jatend boma ma Kisumu Balawanga wacho nyasi no biro timore kinda peni ma Oginga Odinga Jomo Kenyatta Avenue kod Angawa Avenue. Johala medo ni biro yudo thuolo mar uso e genga peni go. Ka nyithindo bende biro yudo thuolo mar tugo e Central Park. Weg nyamburko ema ok bitiyo gi peni go e kinde ma tarik 24 kochakre saa 8 nyaka saa 12 tarik 25 kanyakla kod kochakre saa 8 Jumapil tarik 31 nyaka saa 12 tarik 1. Nairobi, Mombasa, mabiro dala Christmas, mabiro Kisumu kaneno wedegi gi jo Kisumu City, warwako Oginga Odinga Street. Jaramogi ni triangle. Waselore, waseketo tents, kila kitu, biuru cham miel, biuru cham ngolo. Wan gi wach mar pidho nyithindo Jomo Kenyatta Sports Ground on 26 to 25th. Wan gi cultural issues. Wabotime kama wayawe kawuono kendo tarik 21 be wamoke. En injili kod chamo ngolo gi lemo gi Gwedho City. Warwako kabisa. Wan kae nitie thum 24 hours, nitie jomokelo restaurants ka, moketo tents ka moya kar math, nitie kuonde mag chiemo nitie rierruok ka, nitie ng'erruok, nitie chamo raha gi ngolo gi. Katobiro ni kwan welo mathoth timo limbe kadhoad nam chumbi jogo manie sekta mar hotel kod ohala. Ywak ni welego ok tigi pesa e yor nyiewo mwandu mopogore kachiel kod yoro e kuonde mag limbe. Magi timore ka weche mag arita bende ojiw malich mokale kuonde mopogore ma welo time limbe mar gayo timbe njore makidek timore kinde mag nyasi mag Christmas kod rako higa manyien. Jafwambo Radio Jao komiyo waler koa e kaunti ma Mombasa. Hotels mathoth e kaunti ma Mombasa saneni kod kwan mohewa tamalo 80 mag welo matimo limbe. Jogo manie sekta mar limbe koni ng'awruok mar nengo dola mar Amerika kipimo gi siling ma pacho ka en achiel kuom gigo momiyo kwan welo medore to chutho ne jogo mane ohero dhi timo limbe pinje maoko e kinde ma kama. Shilingi ya dola kuweza kuwa gharama yake kuweza kuwa juu imesaidia sana sekta ya utalii kwa sababu inamaanisha kwamba Wakenya wengi ambao labda wangetaka kuzuru maeneo ya nje sasa hawajasafiri nje, wameamua kuweza kusafiri hapa ndani kwa sababu ya ufunguzi wa anga na ongezeko la idadi ya ndege ambazo zimekuwa zinatoka ughaibuni. Ni kwamba asilimia hii 80 ina ratio ya 50-50. Kati ya hawa wageni asilimia 50 ni wageni wa nje na asilimia 50 ni wageni ambao tunapata kutoka humu nchini. Kata kamano, ng'ur nitiere kind weg hotels kachiel kod johala mageto welo kaluwore gi dok chien mar ng'iewo. Gikoni thoth welo oling' mana e hotels kendo ok gidwar tiyo gi pesa kamago matimo limbe dho wedhi kachiel kod kuonde mamoko mag ohala to dikore maonge nyiewo aoyaye. Wageni wengi ambao wameamua kuzuru lakini matumizi yameweza kupungua. Kwa mfano watu wangesafiri na kuweza kuwa na shughuli zingine nyingi katika likizo zao, lakini kwa sababu ya ongezeko la gharama ya maisha ni kwamba wengi wameamua kusafiri lakini kupunguza spending ama matumizi wanapokuwa katika likizo zao. Christmas hii ya mwaka huu imetuzorotesha sana kibiashara. Kila mmoja yoalia, hata si mimi peke yangu. Kibiashara unaweza uje ushinde hapa na ushinde hata tikiti ya kukuregesha nyumbani. Kwayo ne komachielo chwal na jotend arita mondo mi oket chenro makare mar neno ni welo matimo limbe Mombasa bedo gi kwe maonge rochruok moro amora. We kindly request from the government to improve and add and beef up more security. Na wetu waweze kuwa na nidhamu kwa sababu watakapoanza ukorofi wa kuanza kupokonya watu simu na uhalifu mdogo ambao hauna natija yoyote wataweza kufukuza watalii. Tuweni na nidhamu ya kuweza hata kuwasaidia kuwaonesha njia na pia kuwaonesha sehemu nzuri. Komachielo, arita ne bende ojiw malich mokalo e alwora man Lake Naivasha kaluwore gi kwan welo mathoth mabende timo limbe. Jotend arita koni obila bende ne omede apaya mawuok Nairobi kochomo Nakuru mar gayo dhungruok mar gache kaluwore gi kwan jowuoth masani omedore e apaya no. Wengi vijana hasa kwa wamejaza pombe katika buti. Pia sisi kama serikali tumejumuika ili kupanga vile tutadhibiti hizo mabarabara. George Aoko, Ramogi TV.
Emago mag tuke riwruok mar Eliud Owalo Foundation nobago tuke mag adhula e counties makaluwo kageno mar tuke en mar miyo rawere thuolo mar yudo omenda kokalo e mich margi. Chiwo thuolo ne jotugo yudo klepe mopogore opogore e pacho kaachiel gi kelo kanyakla oganda. Chieng' tarik 26 dwe mar 12 higani, wuoth chomo Homa Bay ka tim mar Homa Bay Combined biro rakore gi tim mar Migori Combined e alap mar Raila Odinga Stadium. E alap ma Jomo Kenyatta County ma Kisumu, tim mar Kisumu Combined biro bago tugo ne tim mar Siaya Combined tarik 27 dweni. Tugo mar laro kombe gi mano mar tieke thuolo mar adek biro bagi alap ma Jomo Kenyatta Stadium chieng' tarik 28 kochakre saa 6 nyaka saa 9. Kar chung'od bura mar Arieda e alap ma Nyilima, joloch nyadi 20 tuke adhula lig maduong' pacho ka Gor Mahia biro rakore gi tim mar Nyanza Combined. Kamachielo, Ruth Waithere kaachiel gi Beatrice Warindi ochako chenro mar tiego nyithindo manyiri e tuke mag ng'wech e alwora ma kaunti ma Nyahururu e keto geno ne mayo makende mar gero mich rawere gi kaunti no. Warindi lero ni jotugo mar nyiri e kaunti no osewe chien e tiegruok mag tuke ng'wech, ka omedo wacho ni tiegruok margi kaka nyocha en ranyisi ni kotim tiegruok ne nyithindogo kapod gitindo ginyalo gero mich margi kendo kawo thuolo mag jong'wech kaka Faith Kipyegon, Vivian Cheruiyot kin mamoko. Waithira kod Warindi ntiere kod lek maneno ni nyithindo manyiri magisechako tiego biro ting'o nying Kenya malo e tuke mag pachoka kaachiel gi pinje maoko. Tunatafuta talent kutoka ground, kutoka kwa shule like tender age, hata primary schools tuko na wao, hata kutoka shule inaitwa Gaideithia tuko na wanariadha hapo wa shule grade 5, so tunawapea training na tunawarisha na tunakaa vizuri tukiwapea morali ya kufanya training juu ya hiyo talent yao. Ruth Kabuchia nobedo jaloch kanyakla gi points 44 e tuke mag Mulembe Golf Tournament higa mar 2023 mano bagi alap ma Kitale Golf Club. Points mar 44 nobedo points mar loch tok Alan Chesire bende yudo loch gi points makamagi kidieny mar jawuoyi. Chesire noloyo Richard Tum gi Matthew Rotich mano tieke thuolo mar 2 gi adek kaluore. E kidieny mar Wakeni Esther Mandutu no kawo loch. Tuke mag Mulembe Golf opoge kidienje 4 e higa ka tielo mokwongo ibago Nairobi kama ariyo ibago Kadhowadh Nam Chumbi. Tielo mar 3 gi 4 ibago gi alap ma Kitale Golf Club gi Kakamega Golf Club. Jotugo maromo 120 no yuoro e finals. We have been trying to promote golf within members of the Mulembe fraternity and also create synergy for Mulembe members to network. Ikanye motike chendo mar OIMORE aneno kaman vi wacho ni nyar sai manodagi Vida min Nancy Okeyo giduto gikawo mos mag Christmas. Junior Odira kawuok kudho okoyo maber ne nyamin gi Berila Dhiambo hawi mar Christmas kata eno kanyo kabende Smith kawuok Kabuoch wacho no kwayo ne Wini ne ariyo Karen kantiere gosiepe nete hawi maber mag Christmas. Samuel Oyugis wacho ni entiere kodwa e chenro kendo mora ahinya gi wechegi mago mag OIMORE. Faith Mzomo aneno bende wacho kacha ni entiere kodwa e chenro, kata kamano okwayo hawi makare mag Christmas ne jogo mulungo International Brothers. Haya ne giduto gikawo hawi hote mag hawi makare. Samuel Oyugis kendo wacho kanyo ni kwayo hawi maber ne Walter Nyambaga kendo mora ahinya gi kaka Walter osebedo katayo gi higa ni nyaka koro higa ogi karumo opoya ahinya lony ma entiere go. Daneno bende ote kanyo moya ir Stephen Oginga the governor wacho ni entiere kodwa ka en Marindi Kanyada Homa Bay. Ote mag skuodhi ne Melda Oginga manyar Karungu Kasera, Oginga Orinda, Oginga Yvonne, Simeon Francis Ifi kod June Cindy giduto gintiere kodwa. Philip Onyango wacho kanyo ni entie West Karachuonyo omora ahinya gi chendo kaeto Baba Luna
wacho ni Mama Luna kod Sharon okaw mos Baba Pablo bende ntiere Rwanda, wacho ni entiere pinjego, kata kamano kwayo hawi maber ne oganda jo Kenya gi johera mag Ramogi TV. Immaculate Hari kaw hawi maber koya kuom Hari Smart Move, wacho kanyo ni in minode mogina ahinya hokoni hawi maber mar Christmas. Faith Cruz wacho kanyo ni en bende hokone jogo mantiere jela hawi maber mar Christmas, jogo mantiere kod rem hawi maber, jogo mantiere osiptende gi jogo mabende sani koro winjo matek kotenre gi lala achiel kod ariyo, owacho ni okonegi kwe mar Nyasaye. Mwalimu Quinta Budi wacho ni en bende oseyuore budhe ntiere kodwa. Aneno bende ka Brenda Lynn wacho ni oseyuore budho kendo mor ahinya gi chenro ni mar OIMORE. Neno bende kanyo otemo or kanyo gi Samuel Oyugi, wacho ni Salvin, Jojo Mondi, Michael Okoth, Richard Owino kod Tracy kachiel gi Vicky gi kaw mos maber mag Christmas. Mobutu wacho ni entiere pinje mag Amerika, okone oganda jo Kenya hawi maber mar Christmas. Neno kanyo wacho no mor ahinya gi chendo. Mohadhi Master wacho ni en bende mor ahinya gi chendo ni mar OIMORE. Blessed Deno wacho ni en bende entie kodwa chendo mor ahinya kendo kwayo hawi maber. Engineer Omosh kantie Dubai wacho ni en bende oseyuore budho kaka pile. Baby Care to wacho kanyo ni en bende entiere koda. Martin Garrix wacho ni en bende oro mos na joneno duto mag Ramogi TV. Heli Achi bende wacho kanyo ni wuon gi National Ouko kod Joan Ouko. Nyimiene Berila Koth Selin, Michelle, Laura kod Shelley giduto gikaw hote mag mos mag Christmas. Eno bende Okoth Zak wacho ni mamagi nyar Petro ntiere soba lak nyiero okaw mos makare mag Christmas. Sister Jane wacho ni ntiere kodwa, kaeto Jowi Jamuomo bende wacho kanyo ni ntiere kodwa. Nyakora mga jang'ote gi odhiro kata kamano nikech sa winjo kanyo ka bende jal matayo wasudo ka iluongo ni Janabi mano bado wacho ni ukaw ote makare ma Christmas. Wasebedo kanyo gi Benedict Nuka bende wantiere bende studio ka gi Lewis giwacho duto ni ukaw mos ma Christmas ka bende utimo ikruok ne nyasi mar Christmas. Pastor Elizabeth kantiere Otaro Full Gospel Glow wacho ni bende ogwedho ugi ote mag Christmas udia makawuono. Litima sani nyinga Lydia Okeyo.